Kiprugut Chumo e kaunti ma Kericho. Kibchebor oloyo tim mar Kibchebor FC gonde 6-5 kokalo picha choma tugo no rumo amodhi mar gol 1-1 e dakika mar 90. Tugo magwa keini mabende magi kuom thuolo mokwongo ywayo time 24 ka joloch oyudo mich mag omenda maromo siling $1 million. Anto ma en jachak tukego owacho ni obiro tiyo kanyakla kod riwruoge matayo tuke mag adhula e pacho kae gero mich mag jotugo e tuke mag adhula. Looking at is hopefully I can be able to have a meeting with FKF and we see how we can take some of the good players that we have seen the last few days, join an academy under FKF, get sponsorships under FKF. I have a lot of people that I have seen and they've told me next year some of the sponsors are going to buy for them shoes, some of the sponsors will increase the cash price, some of the sponsors will even take them abroad. So there's a lot that is coming up. And this is one of the ways that we can actually empower. So we are so much grateful for the event. It has been so much successful. And I want to say that we are not only doing it in Kericho County, we are doing it across. Kamano nyako Ramogi ka pokatieko en riwruok matayo tuke mag adhula e piny mar Italia kocha mano Serie A ochwalo nyime tuke manowinjo bed ni tugo kawuono e pinyno kaluwore kod tho mar Pope Francis. Klebego kamoting'o Torino gi Udinese, Cagliari kaachiel kod Fiorentina, Genoa gi Lazio kaachiel kod tugo e kind klab mar Parma gi Juventus ochor nyime kaluwore kod tho mar Papa Francis ka gichiwo luor margi kaluwore ni boma ma Vatican nyako Ramogi yudore e alwora mar pinyno. Koro miyo mago nomiyo chung tuke manowinjo bed ni tugo kawuono kendo chor gi nyime ibiro tugi e thuolo machielo mibiro landi kod telo matayo tuke mag Serie A. Mano bende makelo e giko mar weche manyien nyako Ramogi. Erokamano kuom yiero Ramogi TV e kind telemesen mathoth.